Cindy owacho ni seche moko ka seche moko kuom kiana wacho ni hawi marach kata hero mar ng'ato kodonjo osiep kod lecturer mapuonje to nyalo miyo kata ng'ato bede donje depression mano manyalo miyo kata nyithindo moko kaw ngimagi oko kata koro weyo school kalure kod depression kata paro mang'eny ma ng'ato ntiere godo. To be naneno ka janino moro kae Tony Owiti ng'isa kae ni page na gi anene to depression ere kaka gi manage kaka jopuonjre kalure ni sometimes life at university can be hard. Owira. Yeah, en adieri ni depression nitiere universities. But university ka university nigi special centers maji bedo guided gi guidance and counseling. Ka in gi problem mora mora ti nyalo dhi gi to iyudo kaka ikonyi. Ma thothne depression iyudo ka thothne nego ga introvert. Ng'at ma en gi shida to kodwa no gole. En shida yo lingo da linga for to be honest. Ibiro konyi nade ka in gi shida ti ling. You speak it out and then ing'iyo kaka inyalo konyi. Inyalo dhi kata guidance and counseling centers ibiro konyi. And then just to add something on what Cindy said about sexually transmitted grades. There is something that is very common in campus, especially to the lazy girls. And nyiri ma okdwar tiyo matek. Joma chuo talk tin. It is lecturers manyiri be. Maybe they do, but in very rare occasions and puka winjo. Most cases again mag nyiri. Nyako dwaro shortcut, dwaro first class, but oneno ka wi ok nyal miye first class. O manyo plan B. Ka oseyudo plan B, bas. En transcript rewacho first class, but kiwinjo kata kako wuoyo ma kata japasa moro kodo to mana huruma. Koro our ladies, our girls must learn to work for what they deserve. And then kidwaro to add something again, kidwaro gima beri lecturer. Ngero moro wacho ni ok inyal chwado dhiang' tidwaro chak kuome. Kidwaro gima beri nyaki bolri nyaki yere. Ok apar kinyalo bedo osiep lecturer and then ichaki fail. Ara penjara ni koro redo ni osiep mane mane kidu kode. In osiep a professor for example. Dini duogi fail. Bedo osiep ne I believe ni ikone ni to jatelo ma itimo nade professor ma idhi nango tanyalo timo nango mondo a succeed. Otherwise dago mpuwe gikani. Cindy ntegi medo. About depression, I mentioned it just in passing, but